Ndakoro mgejwa manaka pile kose romo sadek maro kinyi chendo mar mbaka oromo kinyi maka wuono abro bedo kata iye chendo mar mbaka oromo chakre chal mar Fwambo nyake twak mane chendo mar mbaka oromo koka mano wachaka nigi chal mar Fwambo weche mabende obro bedo kwa luoni odiochieng' maka wuono duto mabende ibro bedo kiyude weche manyien chakre saa 7 saa 1 mar odhiambo kanyakla kod saa 3 mano mar otieno. Kinyi maka wuono wachaka nigi chenro mar jatend piny Kenya mano William Ruto. Kinyi maka wuono nitiere gi chenro mopogore okinyi maka wuono kar saa 2 mar okinyi no yango da yao mano mong'ere kaka Mwache Dam mabende nitiere Kinango constituency ka bende yao maka mano gedo mare kata mna kunyo mare nego bedni ichako ayanga bang'e saa 5 mar onyango obro bedo mane kar chungo od bura ma Kinangop kama bende obro bedo e gwenge mago mag Ndunyu Njeru. Bang' mano kono romo saa 7 mar odiochieng' jatend piny bende biro bedo mano e kambi maloso rabuon mong'ere kaka Olkalau potato plant. Duto te nyakoro mgajwanga chenro mar jatend piny Kenya odiochieng' maka wuono wantiere gi jofwambo magwa mabende biro bedo kaluoni achiel kachiel ibiro bedo ka iwinjogi e yo ma adimba e weche magwa manyiena. Kopogore gi mano bedo odiochieng' maka wuono e kaunti ma Machakos jod bura mago mantiere riwruok mar Azimio la Umoja bende odiochieng' maka wuono romo mane kaunti ma Machakos gibiro bedo ka giromo Manzoni mano magawa mong'ere kaka Manzoni mantiere e kaunti ma Machakos. Romo mar odiochieng' maka wuono nyakoro mgajwanga gintiere kod parliamentary group meeting mabende odiochieng' maka wuono gibiro bedo ka giyango ne jopiny kwan mag jokanyo mabende biro bedo kariwore gi jokanyo mamoko mawuok e kweth mar Kenya Kwanza e kinde mabende koro lalruok ochuo chieng' mano lalruok kaluwore kod dwaro mabende Azimio kata mna Raila Odinga dwaro mar mondo mi jatend piny okete tim koka mano to gibiro bedo ka gidok e ng'anyo. Koro odiochieng' maka wuono gibiro bedo ka giyangonwa moko kuom jod bura mago mawuok e kweth mar Azimio la Umoja mabende biro bedo kalalore gi jowetegi mabende nitiere e kweth mar Kenya Kwanza. Parni Kenya Kwanza bende chano bedo gi romo margi mag jod bura magi mano chieng' tarik 11 mabende biro bedo juma mabiro. Koro duto te nyakoro mgajwang' odiochieng' maka wuono wabiro bedo wang'i gi iti mar ng'eyo ni romo makamane kopogore kata mna gi jokanyo jodito mabende gibiro bedo ka giyiero gin weche mage mabende gibiro bedo ka gitwake. Kopogore gi mano bende kaunti ma Nairobi kata mna mineno ka ma en jatenda migao mano mochung' ne weche mag limbe pachoka mano Penina Malonza. Odiochieng' maka wuono Penina Malonza bende nitiere gi chenro mopogore e kaunti mano ma Nairobi. Okinyi maka wuono obiro bedo ka oyawa yanga mano obiro bedo koyango committee mong'ere kaka Ushanga Kenya Initiative Transition Committee mano nyasi mabende biro bedo ka itimo e kar jot mar NSSF mantiere buora Nairobi. Koro kobiro bedo koyango mano committee mong'ere kaka Ushanga Kenya Initiative Transition Committee. Jofwambo magwa biro bedo e romo makamano romo mabende biro chakre saa 5 mano mar onyango. Kopogore gi mano bende nitiere riwruok moro mong'ere kaka Linda Ugatuzi. Okinyi maka wuono gin bende gintiere gi twak ahinya mar loso kotenre kod chala mar piny Kenya chutho to lalruok e kind jatend piny William Ruto kanyakla kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Koro okinyi maka wuono moko kuom weche chakre saa 5 mar onyango mabende gibiro bedo ka gitwake otenre kod lalruok e kinde mabende Raila Odinga siro multipartyism mano duond buche mopogore pachoka gin bende gidwaro gikata mna gisiro dwaro mabende Raila Odinga dwaro mar mondo mi jatend piny oket e tim ka bende gin bende giwacho ni bipartisan kata mna bipartisan ok giyiere go kata mna matin mano ka bende gidwaro mar ji mopogore kopogore gi jod bura mantiere National Assembly kanyakla kod Senate. Gidwaro ni jod bura kata mna jotelo mamoko jodito mamoko oriw e twak makama. Koro gibiro bedo ka giloso gi jofwambo saa 5 mar onyango duto te ibiro bedo ka iwinjo e weche mago manyien chakre saa 7 mar odiochieng'. Nyakoro mgajwanga odiochieng' maka wuono ang'e en chieng' tich ang'wen. Kinyen chieng' tich abich wang'e ni nyasi mar Pasaka chaka yanga inya nyasi mar yo mar Pasaka. Kiny en ginero mong'ere gi dho ngere kaka Good Friday.
Kata kamano kapok anyisi nyasi mopogore opogore ma bende TV mar Ramogi wabiro bedo godo. Adhi kaunti ma Mombasa kama bende nitiere chenro mar weche mag tuke kaunti ma Mombasa. Chenro mar tuke midendo kaka International Day of Sports for Peace and Development mano mahigani. Ibiro bedo ka iyawayanga chenro makamagi mag weche mag tuke mano mong'ere kaka Amani Mashinani Tournament. Gibiro bedo gi adhula kanyo mane paw tuke mong'ere kaka Bangladesh. Chakre saa 8 mano mar odiochieng' kawuono. Koro kin jaera mag weche mag adhula kaunti ma Mombasa ibi chopo e tuke makamago ka bende ibiro bedo ka iyawo gi ayanga. Wantiere gi jafwambo mar kaunti ma Mombasa biro bedo ka menyonwa chenro makamano. Adano tieki gi nyasi mar Pasaka. Ineno kanyo logo mar TV mar Ramogi. Sebedo kineno gi ahinya kata mna kwalando chenro mabende wantiere godo e kindegi mag nyasi mar Pasaka. Chakro odiochieng' makiny mabende en chieng' doche gi dho ngere ni Good Friday. Wang'eni wantiere gi Good Friday, Easter, bende nyasi mar Easter nitiere motelo ne mano. Kiny ma en chieng' tich abich. Chenro mar mbak ndalo nyakwara mga juanga. Chenro mabende biro ni TV mar Ramogi chakre saa 8 nyaka saa 10 ma midhiambo. Gibiro bedo e kaunti mano ma Homa Bay. Koro kintiere Rodi Kopanya. Chakre saa 8 mar odiochieng' inyalo wuok achiel kachiel mar mondo mi idhi rad kod tim mar mbak ndalo. Gibiro bedo ka gikelo ni chenro mar mbak ndalo achiel kachiel mano e gwenge mag Rodi Kopanya. Bende parni chieng' tich abich gotieno bende wantiere gi Ramogi Night. Koro johera mag Ramogi Night chakre bende gotieno chakre saa 4 mar otieno nyaka saa 6 mar otieno inyalo wuok oko mar mondo mi dhi rad gi tim mano mar Ramogi Night kitayo koda Ng'inja gintiere DJ Kolo kanyo. Gibiro bedo gi mor maratipe gwenge gweko mag Rodi. Chieng' Saturday kata mna chieng' Ngeso chakre saa 11 ma midhiambo bende ng'eni wantiere gi chenro mar tiedero duto te ma bende biro bedo kiyudo achiel kachiel e gwenge mag Kindu Bay pacho kanyo. Ubiro bedo ka uyudo mor ahinya kaluwore kod chenro makamagi. Chieng' Jumapil bende ng'eni wantiere gi chenro mano mar Injili Kalo. Nitie kanisa mong'ere kaka Mawego Catholic Church mano mantiere kaunti ma Homa Bay. Koro chieng' Jumapil nyakoro mga juang inyalo wuok mar mondo mi dhi rade gi tim mano mar Injili Kalo ka bende gibiro bedo ka gikelo ni chenro mar Injili Kalo achiel kachiel chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Koro tim mar odiochieng' makawuono giwuotho gidhi e kaunti mano ma Homa Bay. Koka mano we wane anena kaka videos kaka chalo chenro mabende gibago. Jumani mar Pasaka, Ramogi TV oikoni budho makende kaunti ma Homa Bay. Tich abich tarik 7 dweni e gwenge ma Oyugis, Kindu Bay kod Rodi. Tim mbak ndalo kelonwa achiel kachiel show makende gi thuon belo chakre saa 8 odiochieng'. Bang'e saa 4 otieno Ramogi Night oikoni budho maratipo Shelton Villa Club, Rodi Kopany kama Prince Indano chwadie ngolo maratari. Ngeso tarik 9 chakre saa 11 odhiambo budho mar jodongo e tiedero achiel kachiel kowuok Hotel Piccadilly, Kindu Bay kama jangolo Jose Langa nomi ungolo makende mar budho mayom. Homa Bay County wabiro. Jo Homa Bay iwinjo kanyo ni tim mar Ramogi TV biro bende uikoro. Jo Homa Bay nyasi maratipo biro e kaunti maru. Koro ne duwuok oko kar nyalo maru mar mondo mi urad kod tim mar Ramogi e chenro mopogore opogore. Kaka manyakwara mga juang dakika na 17 tok saa 3 mar okinyi yena mar mondo mi akaw mana yueyo machuok. Aduogo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Kik idhi mabor.